winjo complaints. Obro winjo complaints to gibro ng'ado bura to gibro kawo hatua. Iseneno sirikal ma koro wantiere sani mar Kenya Kwanza ni to gi sirikal mar ker manen Uhuru Kenyatta. Mane mineno ka gima ok winjre gi jofwambo ahinya to nikech ang'o? Sirikande gi duto pok owinjore gi jofwambo. Inyalo paro kata ka ne gidonjo 2013. Gima ne gikwongo ne en goyo jofwambo. Mano osegabedo ka en strategy ma gitiyo go te. Sirikal godonjo manyien. Kata mana sirikal mar Kibaki. Inyalo paro sirikal mar Kibaki ko nodonjo kendo gidhi gimonjo od fwambo mo gikeyo moro e boma ka. Koro en ga strategy mwaneno ka sirikal kodonjo manyien. Do gidonjo gi strategy mar buogo kendo mar olo koyo kuom jofwambo. Mondo jofwambo kik luw adiera manitie. Samineno ka sirikal ywak kama. Nyiso ni nitiere gik moko matimore e sirikal ma gitimo umo. To mano emonego bed ni wan wamenye. Imomeno wacho kawuono ni ok wabi lal ni pod wagore e chuodho kocha gi Moses Kuria. Moses Kuria ne waseduoko bwa tiekrego. Wan wadok e weche mano watemo luwo mag telo maber, weche mag mibadhi to gi weche machando sirikal nikech sani ngimo oidho malo. To ma en sirikal manochiko jopiny ne an ko chieng' madhi ka chamo muma. Ka keta muma no ni pakete piny. To wadhi leno ka weche lokore. Weche maber nitiere gima ne giluongo ni state capture. Niko keta muma piny ni to jogo mane omako sirikal mafwanda mane nyodho sirikal kendo jopiny ok yud hakima mare gidhi dilgo. Waneno ka gidonjo to giloso kendo tim moro machielo modonjo makoro sani omako sirikal mafwanda. Ema sani nyodho mafuta mar jo Kenya, uso ne jo Kenya sukari marach, giuso mbolea monego bed ni miyo jopur. To sani rem nitie